mapono nontiere kar chungo bura mari to CDF ni bende osebedo kacha kachwale nikech ntiere kacha wacho ni rito police post mantiere alwora kacha sikunde mamoko kama gintiere chiwo sir mopogore opogore kodeko to mondo sirkal oneni adieri omenda ne olewo to nitie jok madhi bedo kacha ka hinyore ka dipo ni ok oyude yo makare. Owinjo kata Njuguna Ndung'u kalero ni omenda onge kata michulo godo osara mano mag jotije sirkal mane kama Uganda nitie nyaka sani. Kopogore kata gi magi mag somo, weche magi mapod nitiere kacha kar chungo bura mari ma CDF nyalo wacho ni deko mare nyalo bedo ka chiwo dok chien moro. King'iyo pesa mabiro e kar od bura mar CDF ipoge kama auchiel ewi mia dhi e wach mar rito administration, rito jogo mondiki kanyo, msache mag jomo ndiki gik ma ginyalo timo mano dhiye. Ariyo ewi mia dhi e wach mar luwo gik mitimo ka development mitimo ni be itimo gi maber, nyaka ji wuogi udhi ofis komiti nyaka wuogi dhi non mano dhi kanyo. Ariyo kuom mia nokete wach mar sports ma itimo ga sport ma kineno inyalo neno ni kata sani ibo neno ni ute bura kuonde mang'eny oseketi nyithindo dhi timo sports to sani gidhi timo sports to pesa pok biro. Koro kinaneno ka jomoko osechano molando maybe wangi ne dwar pesa gi giwegi. Mano okane kadhi timo weche mag tuge kar kuonde chungo od bura, weche mag environment kaka pidho yien e sikunde gi kuond monego pidhie yien bende en ariyo kuom mia. To nitie komiti matin ma bende pok ochako tich maber miluongo ni oversight, nikech king'iyo gini wach mar CDF ok en e bwo mjumbe kabisa, nikech komiti bunge en gimiluongo ni patron to nitie komiti ne man gi jakome matim kata mbunge onge onego bed notim ang'o odhi mbele. To nitie bura moro matin, duol matin ma kama mjumbe bete ka koro nyalo ng'iyo miluongo ni oversight ma gibet ji ang'wen, kwany en achiel ewi mia kuom mano. Miyo magi duto koro mar dongruok ni en wach somo nitie, ng'enyne osedhi e gero classrooms, gero laboratories, prepare ma classroom, to nitie security bende nitiere oseger kode police stations, moseger police posts oseger gi magi gero ne police ute magibete mago bende osetim, magi duto koro gichung'. So miyo ka gini ochung' pesa ni en pes sirkal ma jopiny neno ga nikech otiyo piyo. To kata king'iyo madhi e wach mar ng'iyo kako otiyo to gima donje dongruok en kende pesa matin ahinya moloyo tiyo e dongruok moloyo moko mag ofis gi. Nikech kikawo CDF duto ng'enyne nwang'o ni chiegni ariyo adek ewi mia ema dhi e wach mar nono kaka tich tide modong dhi e dongruok kiweyo michulo ji ofise gi. Miyo en pesa mar ariyo en pesa machiegni gi jopiny, kata ka chomo romukre e skul kata ka yamo waro skul, jokomiti biro to gidhi neno jakom, samoro gineno mbunge. Nyoro nyo yamo ogo ot piny, yamo nyo waro wi classroom, chowa omukore, gik makamago. Jo health no biro onwang'o ni choche riche skul, koro gidwa loro skul, to ji romo to bang' ndalo 2 3 kata juma to tich osechakore. Mag sirkal mamoko inyal kaw kata higa kapod inono gima notimore kaka dong' losi. Miyo en gino ma jopiny neno kendo kutieke tineno kanyoro nyo wadwaro gini, kawuono entiere. Sigana mang'eny mar sirkal gi onge. Miyo en pesa ma koonge tang'e ni jopiny bende biro riwowa lwedo ni en kata ka giketho moko go gichamo moko go, to ma onego giketie